Kisumu bende ne ok omondo ganda juso kagirito rwako odiochieng' mar Christmas. Kuna mga jong mano report ma walosoni gi eseche gi kendo bro biro ni eseche ma mbele. Wakao yue matin kawa duogo tuwami weche mathoth. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Mpenzi mtazamaji, mimi ni Laura Otieno na kutakia heri njema msimu huu wa Krismasi, na natumai kuwa yote uliyopanga kufanya Mola atakujalia uyatimize. Heri njema ya Krismasi. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Ero kamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda to, yo ka yie mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Machiegni kendo nya kwa Migajwan kawa doke county no makisi wanene kaka budho nyotimore odiochieng'no ma nyoro ka nyasi mar giko higa e chuny bomano ma otisi ni Kisumu Fest ne ochakore ayanga chieng' tarik 23 dwe ni pod dhi nyime e county no.
Washerekea igine Christmas gio makare kubo ditashwishi mora marach manyalo bedo. Akwane ji awi maber mar Christmas sana jo Kisumu dala ji mondo bed gi kwe e Kisumu. Sani ochumi podo idho onge nyaka sirikal mondo donjo manyien ni onge gimo oseduoko piny ni mato gima nwa pango nunu waboduoko no piny pok odwok piny kata achiel. Koro kitiyo gi pesa marach to higa manyien bro bedo matek seriously mondo manage family. Koro na kwayo ni joma serekea Christmas joma nigo to serekea maber inyalo serekea to the best of your ability, lakini joma nigo opunguza gharama mapiny odoga piny kabisa because January dhibiro gi school fee, January dhibiro gi burden moko go to ki overspend ibono nka koro ina oko mar gimonege tim. Koro wan kaka jo environment no amor kabisa gi Christmas ni because we have achieved so much in the environment space. To message na kuom ji duto ni mondo girita mazingira margi. An gima daera mang'is owetena kik gijali sana gi mambo ya Christmas. Kawe kaka yude no en gima dhi to rumo kendo chako duogo. Kata in go kata ionge go. Be proud with what you have. Papa mar din kopere Papa Francis okwajo Kristo mondo par jogo makali achiedhnade mag lwenje kod kech e piny mangima. Papa Francis ne otelo ne jo Kristo mag din kopere e piny mangima e log tich mar Catholic mantiere St. Peter's Basilica e boma ma Vaticano. Kwedo lweny matimore kind Russia gi Ukraine ka okwayo jogo mani kod mbi mag telo mondo were gi lwenje mag laro telo lwenya mano mamiyo jo piny gana gi Ghana dong gi kech dare miechegi kendo moko chwe wito ngimagi. Nyasigo mag lamo mar rwako odiochieng' Christmas tarik 25 ne okelo kanyakla jo Kristo maloyo Ghana 7 ma en nyasi mokwongo mag lamoro ma obagi nyaka ne dung chike mag midhusi mag corona mane okumo pinje duto mangima. Salì in Giudea, alla città di Davide, chiamata Betlemme. Perché mentre gli animali nella stalla e kinde ma jamni chamo chiembgi ma gin lum kod obok, dhano ma odak e piny to ni kod riyo mar mwandu telo kod loch. I loro vicini, i loro fratelli. Quante guerre. Riyo ma miyo gitieko jirendegi, owetegi kod nyiminegi. Lwenje mathoth matimore kuonde ma opogore maratich jogo ma ok nyal yudo hinyruok maduong' moloyo. Jatend Kenya William Ruto min ode Rachel Ruto gi ne moko kuom jotelo ma oyore nyasi mar lamo gi duoko erokamano e boma ma Eldoret, county ma Uasin Gishu. Jodolo mag kanisni mopogore kod jo Kristo mamoko bende oyoro e alamno. Wawinjiane gima dhi mbele e nyasi no. Hawa maaskofu wetu na viongozi wa kanisa na viongozi wa hapa Uasin Gishu kwa kukubali ili tuwe na ibada hii ya shukurani, tukiwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Kristo aliyezaliwa tuweze kupata wokovu, na vile vile tuweze kuwa na shukurani leo kwa sababu ya mambo ya uchaguzi wa mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo tulifanya na Mungu akaturehemu. Mungu akatupatia uchaguzi ambao ulikuwa na uchaguzi wa amani, na ndio tumekuja hapa kusema kwa Mungu shukrani sana. Kama sio Mungu, mambo hayangekuwa vile yalivyo sasa. Na ndio tunasema kwa unyenyekevu mkubwa, sote tuliochaguliwa kutoka MCA, wabunge, maseneta, magavana, naibu wangu wa rais, pamoja na mimi, sote tunasema asante sana
kwa sababu ya kura zenu, kwa sababu ya imani yenu na kwa sababu ya maombi yenu. Tunasema asante sana. Pia nikiwa hapa Uasin Gishu, mimi nataka niwashukuru tena. Ngojea. Aketi tu hapo. So nataka niseme hivi. Tukiwa hapa Uasin Gishu, watu wengi kutoka sehemu zote, dini zote, jamii zote, na washukuru sana kwa sababu mulitupatia kura zenu. Na mimi nataka niwahakikishie sote ambao tulichaguliwa, kutoka kwangu, wale waliochaguliwa wote, magavana, maseneta, wabunge, MCAs, kwa niaba yao, kwenu, kwa watu wa Uasin Gishu, watu wa Elgeyo Marakwet hapa majirani, watu wa Nandi County, watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwaambie asanteni sana. Narudia tena kusema asanteni sana. Jameni, mimi nawashukuru kwa sababu ya imani yenu kwetu. Mukatuombea, mukaamuka mapema, mukatushughulikia, mukatupatia kura zenu. Mimi kwa niaba ya hawa viongozi wote waliochaguliwa narudia tena kuwaambia asanteni sana. Uchaguzi ambao tulikuwa nao ulikuwa ni uchaguzi wa aina ya kipekee, kwa sababu mambo mawili muhimu yalifanyika katika uchaguzi huu. Ya kwanza, ilikuwa ni uchaguzi ambayo Mungu alitusaidia akazima miale na akakataza pepo ya siasa ya ukabila. Tukawa na uchaguzi ambao ulizima ukabila katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, Mungu vile vile akatusaidia, mbali na wale manabii wa uongo kusema ya kwamba kutakuwa na hii ama lile, Mungu akatupatia uchaguzi wa amani. Tukapiga kura, kila mmoja wetu mahali alipenda, na akachagua mtu mwenye alimpenda bila ya kushurutishwa ama kulazimishwa na mtu yeyote, na tukafanya hivyo kwa njia ya amani. Tunamshukuru Mungu jameni. Mungu ametupatia nafasi ya kuondoa ukabila katika siasa za taifa letu la Kenya, na Mungu pia ametusaidia tukawa na uchaguzi, na ndio tumeweka kiwango mpya ya siasa katika taifa letu la Kenya. Ka wadhi mbele nyakora mgojong wayudoni maromo monde liet 2,500 maegwenga madol Uyugize County ma Homa Bay kuchakone hingo nyasi mar Christmas kendo konyo jogo monge koda nyalo gwengno kagichiwo negi mich ma opogore. Jakom mar urugo mond liete Rispa Adhiambo owacho ni kata obedo ni gin mond liete kamano pod ginyalo kelo mor e chuny jogo maonge nyalo kod jogo mong'ol ahinya to e kindni mar nyasi mar Christmas. Nyasi no bende no yuorie gi riwruok moro ma oko mar piny owacho motisi ni God Will Provide ma nochiwo thieth manono ne jogo ma hikgi oniang' kod nyithindo matindo. Wan kaka mon liete wakale tembe maricho, tembe mang'eny
Jomoko chai kaka in chiliel, onge kaka nyalo konyore gi nyithindo kaka chiliel, lakini agone Nyasaye erokamano kawuono wayudo kaka wang'nwa kal kiny gi nyithindo, agone Newton erokamano. We had a come together for the widows and the less privileged in the community. We were giving them some food to celebrate with them the Christmas day. So it is a breathing. So we combined both the celebration and also we are giving the treatment. At the part of the treatment, we were able to treat some very common conditions like malaria, chest infection, the ulcers. Some kids also came with their grandparents. They had the common diseases like the diarrhea diseases. So we were able to treat quite a number of them, around 500 people we've seen today. We found we have a big number who was not registered under NHIF. We're just looking for support, looking for money to make sure that we register a big number so that they can get help whenever they go for the health care or for their health services. Number 3, I just want to extend my love to people in that if you are at home and you see there's a neighbor who is suffering, please extend your hands and make Jotuo manie kar thieth ma Nyamira referral kod nyithi kiye manie kar rito nyithindo ma Blessed Generation Miruka oyudo thuolo mar yango nyasi mar Christmas bang' spika ma od bura ma county ma Nyamira Enoch Okelo nolimogi kendo teronegi mich ma opogore jotuo ka jotuo noyudo mich ma shillings 500 kod pi modho sote olembe makati kod mich ma opogore kar rito nyithindo ma Blessed Generation Miruka noyudo mok ngano, chele motedo, pi modho, sote kod mwandu mamoko. Negi nyiso mor margi ka bende gikwayo jotelo mamoko mondo otim gino ma otim ka gi speaker ahinya to ikindeni makoro oganda hingo nyasi mar Christmas. Mheshimiwa Alihendi na wale wengine tuko sawa, tukumbuke wenye hawajiwezi katika nyakati hizi za Krismasi, tuwafike karibu, tuwasaidie ili sisi sote tukaweze kufurahia, ndio tusonge mbele pamoja kama wananyamira na kama wa Kenya. Wengine wanahitaji maji, wengine wanahitaji ndimu, matunda, wengine wanahitaji mkate, wengine wanahitaji lucozade wape nguvu. Ametuletea maziwa, mkate na matunda. Na tumeipokea kwa mkono miwili. Tumemshukuru sana. Tumeshukuru kwa sababu ametuletea Christmas na zawadi mbalimbali kama wamama. Kwa hivyo nachukua hii fursa hii kusema tu asante, na waheshimiwa wengine pia hebu kaweze kuiga mwenendo wake. Christmas umetupea, tumesherehekea. Tunasema Mungu asidi kukuweka ili tena ututembelee siku nyingine. Maloyo nyithindo 400 madang'ni bombe county no mabungoma koro nyalo buonjo bang' tend county no losonegi nyasi mar Christmas Migago maloso chenro makende county no kagitiyo kanyakla gi riwruok midendo ni Feed a Street Child, Diva Beauty College, osiptende kod kanise ma opogore. Nyithindo gono bedo kod tuke mag piem, chiemo, wer, miel gi mamoko kaka yor kelogi negimor kindeni mar siku. Kwa afisa mar county mochung'ne chenro go Dr. Karin Wanyonyi owacho ni chenro no keti mar miyo nyithindo go thuolo mar yudo hera kaka nyithindo mamoko modak gi jonyuolgi. Ne gitiyo gi thuolo no mar ng'eyo midhiero ma nyithindo go kalo mondo giyud yor resogi. Okwayo jodak ma Bungoma mondo ochiw lewni kod chiemo ne nyithindo go. Amenilinda, ameniongoza, na hata nyinyi wageni wakati mmekuja hapa hivi mtuletee chakula na tunawapenda, na tulikuwa tunapenda, mimi nilikuwa napenda kuongea hivi. Nyinyi sisi tunataka kwenda shule, hata kama mwenye anajua naweza jitokezea hata kutupeleka shule atupeleke. Buku sisi ma street boy tunateseka huko nje, kama juzi wameweza kutupiga huko Ikandui Marungu. Sasa tunataka hata mwenye ajitoleta kwenda shule tupeleka shule. Kumekuwa na uongezeko mkubwa sana katika numbers za hao watoto kwenye mitaa,
na hata wengine wao wameanza kuingia katika makundi ambayo si mazuri, yameanza kuwa ni makundi ambayo yanakuwa hatari kwa jamii, na ikawa ni bora sana tuweze kuwa na namna ya kuwafikia, tujue ni jambo gani tunaweza kufanya ili kuwaondoa kutoka kwenye mitaa. Na ndiposa siku hii ya leo gavana wetu akawa ameandaa program hii, kuwalisha, kuwavisha. Kuanzia asubuhi tulianza siku kwa kuwapa nafasi wakaweze kuoga, wakabadilisha kwa kuvalia mavazi mengine mapya. Kumaliza hapo wakaweza kupata services za kunyolewa nywele, kutengezwa ili watoto wawe wasafi, jinsi tu tunavyoshughulikia watoto wetu manyumbani na mandugu zetu wadogo ama dada zetu wadogo. Jambo ambalo ningependa kuomba umma, watu ambao tuko pale nje, sisi ni wazazi, sisi ni watu ambao tunaweza kupeana maelekeo bora kwa hao watu. Nambari moja, hata kama serikali ina mpango wa kwenda kusuluhisha hii, Eric Ocheng Omolo, MCA Mawoda ma Homa Bay East, en achiel kuom MCAs ma odonjo manyien e od bura ma Homa Bay. Ocheng Omolo e thuolono osemako lemo mar jakom komiti mar od bura ma ochung'ne pi kod alwora. Nyocha opedho e od bura paro mar chik ewi rito alwora kod lwasi ma ochweyo kadhi gi od bura. Jopiny ma Homa Bay East bende otise gi nying mar japi. Ewi magi duto sigande chalo nade. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mathoth. Eric Omolo ma ong'ere gi nying mar siasa ni japi ne odonjo e alap mar siasa higa makoro rumo mar 2022 ma oyiere kaka MCA ma Homa Bay Town East Ward, kendo en achiel kuom MCAs marowere mane odonjo e od bura mar kaunti e yiero maduong' ma higani. Eric masani jahigni 30 wacho ni ne odonjo e siasa bang' jopiny sunde kaluwore kod chenro mag pige mane okunyo e kor gwenge. Asebedo e media industry kaka producer e yore mag loso wende, to bang'e naneno ni kaka ng'ato kochwe dhano ok disik kama iluokorie, nyaka iluokri kamoro tituogi oko. Koro mana neno shida bende mane jowa chandore sana ne mar pi. Koro an basically nakonyo jowa mondo oyud pi kabisa. Koro e process mar kunyo negi pi no, napo ka gichako approach ni eri kodoro ni tel no e county assembly of Homa Bay, dipo ka itero gigo mwadwaro mbele mondo timnwa. Mano e gima koro nodhi ochuno mabang'e kana chung to nege gona ombulu. Kata odoko ni pod odak e Simba e dala wuon gi, okoni mano ok nyal mone tiyo ne jopiny e lemo ma jopiny ne okete lwete. Afil ni an gi responsibility mar rito ganda kendo mar timo dwachgi. Tido ka samoro kande an oko to gima an go matin no roma kenda. To sani afil ni ka ng'ato nigi shida moro anyalo wuok madhi akony. Kaka sani koro an gi teko mar dhiro gigo magidwaro, kaka loso barabara. Samoro ng'ama dhirne gi onge, afil ni gino koro nie wiya. Pi ka onge, afil ni gino koro nie wiya nyaka dhirne gi mondo giyudi. E od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay ne oyiere jakom komiti ma ochung'ne pi kod alwora, kendo ma e achiel kuom twak ma osebedo go e od bura. Is to ensure that we have adequate water within our wards. And again, I want to say that this report is detailed and reflects a coherent balance in all the departments. As you can see, all the departments are catered for, and the equitable distribution in terms of priorities is evident. So I would wish members of this House to adopt this report as it is. Thank you. En kod mor ni kalo chike mamulo weche mag lokruok mar yamo e kor lwasi ma komiti mare ne otelo ne en achiel kuom gigo mabiro miyo piny owacho mar kaunti yudo omenda mar konyo e rito alwora. Tedo ni kendo gik masetimo within a short time emane wabire gi bill mano spok no kadhi nyaka ne county assembly ma be chakre. Bill mawuoyo kuom arita mar alwora, yore mag lwasi, mabende ane jakom mano chung' ne climate change no, mane wa draft bill no mano kadhi assembly. Kwa nyalo kwa ni within dweche 2 mokwongo ni wa push bill mokadho, kendo bill ni bedo gi benefit maduong' ne county nyaka ne wakadhe. Yudo ka yaw thuolo ne jogo manyalo partner gi county donors manyalo kelo mwandu manyalo konyo yore go mag rito alwora. Kayo ni sani
pesa nitiere mosedonjo ne county. Kendo machielo mwase achieve en ni ok mana bill achiel kende mosekadho bills mopogore opogore. Ka okoni pige ma okunyo olombo mana ka wuok kirosiepene. Pi ni ma higni ka higni onge ng'at mosebiro mondo omi jowa pi. Medo ni dweche higni 2 mokwongo na kunyo pige 14. Achaka medo pige 5 magedo pige 19. Kaka koro sani wantie Disemba ni an gi pi machako Maguje asetieko, Wangapala oserumo, Majiwo oserumo, Marindi oserumo. To magi ndio katem ne arito mondo mi government mar county omiya pesa mondo mi atimgi. Egin natiyo gi thuolo mano yierago ni mondo mi abed gi duol moro mar kwicho kata lombo mwandu oko. Ka koro waloko higa manyien, osingo ne jopiny award ne chenro mag dongruok ma opogore ka okoni sani koro keto maino mare e tiyo ne jopiny ka tije mamoko mane otimo kapok odonjo e paw siasa. Sani koro weyo jomamoko ema timogi. Nitiere gigo moko inyalo weyo kaka an talent mara agombo ga ne alos ne mana jiwer, alos documentaries, alos movies, alos adverts. Koro mondo mi bendi be jatelo maber nyaka empower jomoko. Koro yudo ka sani yudo ka gigo matimore tich mar assembly ni nyalo keta ma dij kabisa. Koro nitie jogo ma wase train madhi nyime gi tich manatimo chak. Koro wan gi program gigo mware dhi timo negi. Kaka sani e supplementary budget ne wan tiere gi projects mane waseketo. Kaka mag barabara nitiere modhi loso, manyien modhi yawo, pi nitie modhi kunyo manyien from the county budget, to gi health facilities moko ma bende ne pok orumo wadhi gero. Ne watimo limbe achiel kuom chenro mag pige ma okunyo kendo joma mine bende okopando morgi kaluwore kod ber mar chenro mag pige masani koro gineno e ward no. Wasebedo kwa chandore gi pigni ndalo mang'eny. Waomo pi chiegni loka nyandiwa kocha e soko moro to adwaro pi yo Kanyada koni to achako adwaro pi koni. Koro an wago erokamano maduong' kuom kelonwa pi ka. Tuoche mane mako wachon mag nyaldiema tinde orumo. Mondo mamone mondo kogwen sa 10 dhako sechung' dhi omo pi. Tinde orumo, tinde mine nyalo nindo nyaka saa 1 koka gichiew ka onge wach puodho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Iwachoga pile ni mwesimiwa koyier to tine Uganda ka Eric timo mana gino ma oyiere ne county no ma Homa Bay ka okoyo jogo duto moyiere counties duto makaluo mondo makie gimoro achiel gi timne jopiny kaka Eric timo ne joge. Ka wadhi mbele, wedo ni kweth moro motisi ni Ubuntu Ambassadors e county ma Tharaka Nithi oseketo chenro mar choko omenda mag chulo fwai ne jok ma ogo fwai e doho to onge kod nyalo mar chulo omenda go. Chenro migeno ni biro chakore dwe mar achiel higa manyien. Jakom riwruogno James Gitari owacho ni gibiro tiyo kanyakla gi apisas mag jela maya e county no chakre higa manyien mondo giduok kwan jogo modinegi e od ang'ech nikech rem chulo fwai. Kano wuoyo e seche manotimo limbe mar Christmas e jela machuka GK Kathwan, jagoro mar riwruogno John Munene okwayo Uganda mondo orwak jojela e kindgi maonge akwede moro amora. Today we are very happy to be here at Chuka Prison, Kadhwana, and we really thank Officer in Charge, Bwana Barayo. Today we are here to celebrate with the prisoners, and it's good, it's important that we remember them during these moments of festivities. And most importantly, we are rolling out a program where we will be looking out through the advice of the prisoner in charge and the probation officer on those prisoners or those inmates who have less sentences and who have less fines, so that coming January we shall be trying so much to see that we can pay for them and they can be released. The event was a success and we thank God for that. And we thank everybody who joined us, because that shows the Ubuntu spirit. We have shared with these people and they have assured us that they have changed and they are ready to get out there and interact with the community and bring positive impact into the community. And as a result of that, we request the community, once these people are out there, please let us support them.
Nya kwa namoga juan kanya mwachope giko mag weche manyien chenro ni mar Migago tarik 25 dwe mar 12 chieng' sikuku chieng' ma ji chami gik mopogore opogore kadho ji mit te onge ng'ama dhoge rach nikech kata jok mantiere osuptande waneno ka lipode moko mochwalnwa odiochieng' ma kawuono ochwalnegi chiemo kod kony ma opogore opogore. Ka in kod thuolo kata ka in kod inyalo chwalo kony ne ng'ato ang'ata sechegi kata kindegi mag nyasini mar sikuku. Wachiemuru kanyakla, wabedo kanyakla, wasumuru paro bende kanyakla ka RAMOGI TV kae wakoyonu hal maber mar Christmas ka wacho ni Happy Christmas kata Happy Merry Christmas koso macha wakano ne New Year. Kata kamano an be atieke kamana gi kanyo adhi amanye gimoro ken muga olosonwa oko kae wabelie ka watieko to bende walos weche mabiro ni saa 1 kendo saa 3 ka RAMOGI TV kae walosonu weche go duto mawuok e pacho kae koda pinje maoko bende matimrego e pego mag tuke ka odiochieng' makiny tuke mag English Premier League duogo ayanga ne jo Arsenal mantiere top of the table. Wageno ni mor maru biro chopo e giko kubro tugo gi timno mar West Ham. Na kwa namoga John kanyo machope giko mar weche manyien. Nyinga en James Opondo Joyoma Katwenga paka ni dadi. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Merry Christmas! E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhialo hono mar Yesu. Kawakelonu tugo mopogore opogore. Koro nikech en Christmas wakelo yien. Nyaka tuke